Nakono mokono joche mag tuke ni tim Kenya jotugo ma wuoyi ma gini piny ne Prario Rising Stars owuok e pacho kaka okinyi ma kawuono ka gidhi e piny mar Misri. Rising Stars biro goyo tach e piny mar Misri kendo bago tuke mag osiep ka gitimo rako bende mar ikruok ne tuke mag pinje Afrika. Tim no mita kod kocha Salim Babu nitiere grup mar B kama oting'o timbe kaka Nigeria, Morocco gi Tunisia ka geno margi en timo maber e tukego machakore tarik 28 dwe ni e piny mar Misri. Timbe ang'wen mabiro chopo e nus finals biro ng'ado tiko e tuke mag piny mangima jotugo ma gini piny ne 20 mibiro bagi e piny mar Chile. Giko mar weche manyien mag rameny piny Nyakwaromogi otieno ni asebedo ka Loli di Okeyo rameny piny ma kawuono ka ng'aduogo to weche manyien mag oimore mane Ramogi ka omiyo kamoro amora ma intie kik idhi mabor nikech koromo saa 3 to weche manyien mag oimore. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Oriti masani. Waromo saa 3.